Erokamano kuom medo kete Ramogi TV machiegni e mesawa mar weche mag ohala. Piny owacho koro dwaro ni tend kaontis ma pacho ka mondo med omenda wi mano mochiw gi piny owacho ne tend kor gwenge maromo shillings bilion 4.7 ne kaontis duto ma pacho ka. Elime mare apis maduong' mar timo nonro mag dongruok e pacho ka Kirdi, jatend migawo mar ohala Moses Kuria okwayo governors ma pacho ka mondo ket tenge omenda moko mar siro piny owacho e nyayo dongruok mag kaontis. Lydia Okeyo nigi mathoth. Governors ma pacho ka osingo keto tenge omenda mabiro siro dongruok e kor gwenge ma Thurka ewi mano mosingol gi piny owacho maromo shillings milion 100 e kaunti ka kaunti. Jakom riwruok mar governors Anwaiguru osingo ni governors go biro twak gi piny owacho mar neno kwan omenda magibiro golo ne chenro makamano. The president has already given a seed to every county. He has given every county 100 million shillings to start off this initiative. And the governors are expected to match. We haven't quite agreed on the figure, but we will be committing. Various counties may even put a lot more than even that 100 million to put up the infrastructure and start the process of looking for investors to come and set up industries. Jatend migawo mar ohala ma pacho ka Moses Kuria owacho ni bengi mar Equity bende oseketo tenge omenda maromo bilion 250 ma bende biro konyo bero ohelni e kor gwenge ma Thurka. The first investor coming in, hopefully in the next 2 weeks, the announcement is going just to one investor to double our FDI, $500 million. And my target of $10 billion, I'm very sure that not even December, by this June, we will have hit that target. What is in here, we just take it to every county. The post-harvest losses will be a thing of the past. Because if I can't export an avocado fresh, then I will value add, and then I cut all the losses. So now we are working towards zero waste. In our 47 industrial park, the post-harvest losses, all our industrial losses will be zero. Elimbe margie karti mononro mag dongruok kod ohala e pacho ka Kirdi kod karti mohala ma Twiga Foods e kaunti ya Machakos. Governors go wacho ni kuonde ohala makamago biro konyo counties ma pacho ka timo ohala e kindgi giwegi ka giloso thuolo mag tije ne oganda. Gimoneno kawuono kaka counties mane wuotho ka en ni nitie nafas maduong' mar jowa loso gik ma wayudo moloyo to kwa yudo gi e puothe gik moko. Wasedhi Twiga Foods kucho waneno kaka inyalo los industrial park, kaka inyalo kel gik mwa pidho wakelo kanyakla to wauso. Yudo ka nitie machines ka manyalo loso gik mopogore opogore kaka wan Homa Bay kon weche mag rech, leather manie e rech, wanyalo loso mananas, wanyalo loso rabuon, wanyalo loso gik mathoth. Kendo adwa nanyis ona giteni waneyo mondo mi what team value addition ne gik mwapidho. You know, many people migrate to Nairobi because such opportunities are not there. Trying to transfer what is here, taking it to counties and making it sprout and germinate for our people is the essence of devolution. We should not just devolve services, we should devolve employment in the private and public sector. It's an idea that really as counties we take forward, we will be able to do a lot and massively using our own local skills and creating opportunities within our counties. For me, that's a takeoff for me. And also the tea. I've seen purple tea royalties, and in Kericho is a massive production of tea. Jatend migawo mar ohala Moses Kuria bende wacho ni piny owacho osechako gero kuonde kano mwandu maromo 100 e pinje mopogore opogore mar kano mwandu mag puothe kapok otergi e chirni maoko. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kawadhi nyime ne jo ohala ma pacho ka kore jiwo mondo ket ikruok makare mar jiwo ohala e